Sam Gwer an ja Uyoma Kagwa modak Asembo kamoro ni Omboe to alony e weche neurology tiende ni weche ma affect ubongo gi nerves. Lero kamana enya iwacho noga ni kaponono ni obwongo okethore kata kaponono ni obwongo tho kotenre kod gik mopogore opogore to mondo mi ochang ga thoro bedo matek kata obwongo samoro ok nyal chango ponono no okethore. En adier daktari? En adier, oken adier exactly. Tiende ni depend ni okethre marom nade. To nitie concept moro ma wawacho ni luongo ni plasticity. Tiende ni kumoro kar obwongo kamoro kokethre to nitie kamoro manyalo kawo kanyo. Kineno nyathi manyalo kata ng'ato monyalo bedo no chandre oyudo kata stroke kata oyudo damage e ubongo ne to kotuo no chakre to ochandre ahinya ok onyal timo gik manotimo chon. Lakini komiye support bang time tineno ko gik manonyalo timo chon to nyalo timo koro. O manyiso ni nitiere kaka obwongo nyalo adjust kata nitiere kaka obwongo nyalo bet mondo mi gigo mane ng'ato timo odhi nyime gi timo. Adier onyalo heal lakini ok bi bedo kaka ne nitie chon lakini onyalo heal to a certain extent. Mori nyalo mulo mana matin nono gigo mathoro kata tuoche mathoro mako obwongo mamiyo obwongo nyalo rochore makai to ngima ng'ato rochore kapok wadonje twak. Koro adwa ni par ubongo ng'ato kaka pien skin mari. Nitie kaka inyalo nyuoli to kineno nyathi monyuol no ineno marks monyuolego donge to nitie bende kobedo dak to nitie injuries moyudo mamiye mbala e skin ne donge koro mago te o affect skin. Obongo be chalo kamano. Nitie tuoche minyalo nyuoligo mabe nyalo chakre kose nyuoli kata chakre bwange kata kono nyuoligo to nitie tuoche ma ibro yudo e ngimani. Example en inyalo yudo malaria ma affect ubongo ni, inyalo yudo infections kaka meningitis, ng'ato nyalo tuomo wi kata inyalo tuomo wi e accident mi i bleed kata yud scar yud injury. Gik mopogore opogore nyalo timre ni nyalo kawo sum kata gima affect tich mar ubongo ni. Koro mago gik miyudo kine ngimani. Tuo mar ndulme Dr. Sam en achiel kuom tuoche mathoro mako kata thoro ketho obwongo. Wamule tuo mar ndulme. Ndulme nango kata ng'ato wacho ni nyathi nitiere kod tuo mar ndulme owadi kata en owuon nitiere kod tuo mar ndulme. Mano wawachango ni ang'o motimore. Koro kowadwa ng'eyo wach tuo mar ndulme nyaka wang'e ni to obwongo to tiyo ga nade. Koro sani wawuoyo, sani wabet, sani wachung', wanyalo timo gik ma opogore opogore. Mano timre ni wacho obongowa nigi stima. Stima no ema dhi nyaka pass nerves nyaka e dhogwa, nyaka e wengewa mondo watim gima wanyalo timo. To gik mwatimogo watimo ni wach wadwaro timogi. Koro ng'ato nyalo yudo gima waluongo ni convulsion kata seizure. Tiende ni stima ni omedre. Koto stima ni omedre koro omiyi timo gik ma ionge go control. Iyudo ko jok ma oyudo convulsion kata seizure kata oriere kata wengene ocharo kata olawo wuok kata seche moko nyalo dhi oko. Koro nitie gik matimre ne ma oko chano to onge control go. Mano iluongo ni convulsion kata seizure. Koro rieruok no kotimre dichiel ni wach ni tuo tichango mano en acute. To ko en gima timre malore otimre kawuono otimre kiny bed matuo kiki bed matuo mane mwaluongo ni ndulume. Tiende ni ng'at mora mora nyalo yudo convulsion, ng'at mora mora be nyalo yudo ndulume. Magi moro ma samoro ng'ato nyalo ga wacho ni ndulme en juok kata ndulme en gima olok ne ng'ate kor gweng' mago gik ma kaka lakteche ok oyiego kata matin. Onge kabisa. Ko wayie ni ji onyuol mopogre opogre to in onyuoli gi mbala mane wawacho no. In onyuoli kaka chal no. Obwongo ni be inyalo nyuoli koni gi
en gi challenges mopogore opogore. Aeto ngimani be inyalo yudo gik ma affect kaka obongoni onego ti. Ema koro affect kaka stima mar obongoni onego ti. Ema mi bedo gi convulsion gi seizures mwawachono. Rieruok no. Ma ka stima bedo mang'eny tidhi bedo gi rieruok, tidhi bedo gi convulsion kaka iwache no. Mulda mana matin Dr. Sama, ang'o momiyo stima nyalo bedo mang'eny kata ang'o matimore e del momiyo stima nyalo kalo kaka onego bed ni obed mang'eny? Penjo maber. Koro ne wachako kwa wacho ni nyako ka ng'ato nigi stima. Donge? Ma stima ni onego bed e kare mondo obongo ni oti maber. Onyalo bedo matin moloyo onego bedi. Niwach kuma stima no nitiere obedo affected gi damage mwawachono. Tiende jok machal ka manigi koma kata ok gi ineno ka wanyalo wacho nang'o gin bongo lala. Ok gin mago joma stima gi ne piny. Kaka joma nigi tuo kaka mar cerebral palsy. Ginyalo bedo gi stima matin. Aeto nitie kuonde ma obedo affected ma koro stima omedre. Koa wach ni nerves kata waya otudre ma ok kare. Ma koro stima no koro biro mang'eny. Koro mano kelo tuo mar rieruok no. Ema koro ibedo gi tuo mar ndulme. Pacho ka ng'eny machal nade ka wang'iyo gwengewa makaluo kata kwa ng'iyo Kenya kwa kete yo machuoka tuo mar ndulme ng'eny maromo nade? To thothne othoro hinyo jomage, joma pod tindo, joma mine, joma wuone, nyiri koso yawuoyi? Mano wanyalo wacho ni Afrika wakae gi Kenya waka. Tuo mar ndulme ng'eny moloyo Europe gi Amerika. To kuom ji 100 ji 2 bro bedo gi tuo mar ndulme. Koro ong'eny. Tiende ni ko Kenya nigi ji 50 million to wanyalo wacho ni about 1 million nigi tuo mar ndulme. Kata oyudo kata noseyudo ga tuo mar ndulme. Koro en gima common. To obiro yo mopogre opogre momiyo ji ok ong'eyo ga seche moko. To kata e piny luo ong'eny ni wach tuoche wa bende ng'eny manyalo affect ubongo. Kaka tuo mar malaria, kaka tuo mar meningitis, kata sickle cell manyalo damage brain ni makoro mi tuo mar ndulme. Iwacho ni Kenya ka ong'eny manyalo kinyalo pime gi pinje mamoko. Gwengewa makaluo bende iwacho nwa kacha kaka makaluo tipimonwa ni kotende kod tuoche kaka mag malaria ma bende thoro bedo mang'eny, tuoche ma thoro mako obwongo nyalo bedo mang'eny. To de bede kopogore kod tuo mar malaria momiyo pacho ka ong'eny kata Kenya ka ong'eny kipimo kod pinje mamoko. De bede ang'o ma koro ibro yudo ni pinje mamoko ka gichano kaka mama nyalo dhi nyuol maber kik nyathi oyud chandruok. Gi malaria kata infections ok ging'eny go. Road accident betin. Koro tiende ni gin manyalo kelo ndulume tin. Wan to kwa ng'eny gi gigo. Emomiyo ong'eny kodwa. Mana kamano. Onge gimoro amora momiyo ong'eny kodwa molo kono. Ma systems kaka mag siptala, amine manyuole siptala, amine madhi e clinic mondo mi pim gi ging'eni ididigi en karang'o mondo mi obed machiegni gi siptal. Masirni mag apaya mabende thothne kelo hinyruok ne obwongo. Tuoche kaka mag malaria kaka iwachono ka gin moko kuom gigo mamiyo kaka pacho ka wathoro ng'enyo bedo kod tuo mar ndulme. Seche ma nitiere kod tuo mar ndulme mabende daktari onyisowa ni stima koro bedo mang'eny. Ng'ato riere. Seche ma ng'ato riere ni thothne otimo gik ma samoro ok ong'eyo notimo, ng'enyne ok ong'eyo notimo. To seche ma matimore gini timo dendi nade kata gini timo dendi jatuo nade. Kapok wachopo kanyo, moro Dr. Sam biro pimonwa ni wantiere kod types mage mag tuo mar ndulme. En achiel kamano ni ndulme kamano koso pogi kidienje mopogore opogore. Ponono no opogi kotenore kod ang'o? Koro opogi kodepend kaka ni o affect ubongo ni kanye. Niwach stima no nyalo bedo mang'eny mana kamoro a specific area mar ubongo. Kata onyalo affect the whole brain. Koro wapoge ga ni generalized more affect the whole brain gi focal more affect just a specific part mar brain. Koro tiende ni ya kolure gi kumwa kar brain mo affect e kaka be obro nyisre. Koro nitie joma inyalo neno ni kata ok giriere. Rieruok mo ang'eyo no ma goyi piny
timre ga ni wachen gi generalized lakini nitie joma be just for a few seconds ineno ko zuba matin to kendo odhi nyime nitie nga onyalo dhi nyime gi gimotimo lakini ineno ko lwete gogo kama gwecho koro ni mano opogre gi kuma o affect brain ko affect kuma wengeni send nerves mondo ingeni neno ko affect kanyo inyalo bedo gi gimwacho ni hallucinations ineno gik maonge onyalo affect kuma brain terminate mar hearing mar winjo tiende ni ko affect kanyo inyalo winjo kagima iwinjo gik maonge kata ing'weyo gik maonge mago te koro obiro sample mang'eny mopogre mana kotenre kod picha ma wantiere godo kani daktari moro inyalo chunga mondo mi nyiswa ma en focal kaka ni wacho cha mano en ma general mabende omako obongo duto te magi kidienje madongo mag tuo mar ndulme mane wache kare koro ineno red ni onyiso obongo te mo affect to focal onyiso a specific area mar ubongo koro kaka ka en kar winjo inyalo yudo ni odhi manifest inyalo kata winjo ko ng'ato gonduru kopoko ochakre ni ko tenre gi kumo affect to be kaka ochal kama ni ma focal ma generalized onyalo chako ka to odhi generalized chalo kaka gine mach nyalo chako kamore room to spread koro mano bi waluongo ni focal secondarily generalized to bende onyalo buke generalized ka kotenre kod thieth makare katiel kod support makare moduog mochako duoge focal kende ok yot lakini onyalo dhi kama ochake focal mondo odhi generalized kata obed focal to beda focal Ang'o manyalo miyo koro o transfer kata mo olok kite mobed mar obongo duto te to donge kaka mach wawacho ni nyalo spread donge ineno ni stima ne ng'eny kamoro koro omakre gi kuonde moko ma brain koro o spread to bedo ranyisi ma biro isore kapo ni ng'ato nitiere kod tuo mar ndulme nyalo bedo focal kata generalized ranyisi gi bende wacho no pogore kapo ni en kamoro achiel to kama obongo no obed affected kende ema ang' ibro bedo kod chandruok to kapo ni en obongo duto te to gin ranyisi mage daktari ko en obongo duto te to achiel pachilal ariyo onyalo rieri mo ogoi piny ma go lweti gi tiendeni yukni dendi te be inyalo yudo ni kuma pachi olal no kata sama no chakre no gik mane timre sano wiyo okomako wiyo wil to an sama oserumo tiyudo ni wach ooli kabisa onyalo mi inendi koro for some time kopoko yudo consciousness kati nyalo gi confusion moro kanyo ko ibedo kare koro mano tenre gi kin gi generalized joma nigi generalized base chamo kiwinjo ni koro o involve koda matumbo ne makoro odhi oko kata olayo mago te nyalo timre ni wach en gi generalized ato nikech ni obongo duto te koro gik mora mane dendi nitiere kaka ochapo kabisa stima kale mang'eny mokalo iwache kare opogre ng'eny ji riwruok no kawo more than 5 minutes daktar each okay en ni samo timre ni kata timre ne ng'ato mani buti to chalo kagima odhi fo lakini gima most of the time obodhi lakini ni mbele ahinya moloyo modhi kata 30 minutes mano tiende ni obedo matek ahinya ni starters epilepticus odwaro niwach kotimre mang'eny kamano to odhi cause more damage koro damage manen go momiyo timre dhi medre odhi cause more damage e obongo ka achiel kod del duto te mori nyalo pimo ni seizures gi kata riruok ni damage mane kata kethruok mane magi kelo e del
kachiel kod obwongo seche ma stima kalo mang'eny. Achiel ogoyi piny, pachi lal, ok inyal winjo kata iwinjo gik maonge, inyalo dhi oko kod weche ma kamago. Orocho dendi e yo machal nade. Mani biro nyiso wasika oyueyo bang' thuolo matin mokalo. Kik idhi mabor kik isudi. Kidieny mar ariyo, stima ni ka seche mang'eny e del kaka daktari wacho, kethruok mag del e obwongo kata fuoni mopogore opogore kaka kuom ranyisi kaponi ni kar obwongo ma jo ema ne gini nitiere e wengeni otimo ang'o e fuoni mag movement kata ma inyalo chapni godo. Adwa ni mondo mi kanyo kik bay kata matin omiyo kik isudi. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Una nigo kot kamoro kacha chana ogoyo asama dwa wacho wach ta wuok kot to jibiro te. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye Chang'wen Sadek Otieno. Kik bay. Samaira sai in kendi ka eme nyalo dak gi sarab. Odo ni ini bed bute. Ngima ok bi miyo wa thuolo mar ariyo kendo. Pari ini wuon. Yuvi! Onge gimoro amora ma Yuvi biro wacho ni nikech en sani ok odwa wuoyo gi ng'at ma nonego wuongi. En ok odwa to kendo ok odwa neni. Ok obi wuoyo koda nikech in. Ionge kata wich kuot. Kapo ni un obiro gombo neno mamau, abo dwaro ni mondo un opar miriambo ma en onyisou higni 5 manokalogo. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Bende isebedo gi siso ng'eyo gigo timore e alworani. Sama gadi mang'eny obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik bay. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo obwongo, stima makale obwongo. Daktari pimonwa kacha ni stima ni ka ng'eny mokalore to nyalo miyo ng'ato tuo mar ndulme. Thoth ni stima ni bedo mang'eny kang'o motimore. Kae to bede gwenge ma pacho kata gwenge ma kaluo stima ni thoro bedo mang'eny nikech ang'o? Nikech tuoche ma thoro mako obwongo kaka tuo mar malaria, masirni mag apaya, to kopogore kod mago gigo ma bende wanyalo romo godo kaka ng'ama miyo koko dhi nyuol e osiptal, ma muocho kayo ng'ama miyo ahinya. Daktari pimonwa ni en ang'o matimore ne nyathini kapo nono ni mama ni okonyuol e osiptal ka muocho kaya ahinya ma ang' nokel chandruok e obwongo momiyo stima bedo mang'eny. To kapok ochako kanyo wantiere kod picha moro ka ma bende nyiso kacha ranyisi opogore kod hinyruok e kidieny mar obwongo. Daktari dwani mondo miwuoth kodwa mos inyiswa kendo ipimne ogandawa ni ma akoro en obwongo. Stima ni wacho ni nyalo bedo mang'eny e obwongo duto te kata nyalo bedo kamoro achiel e obwongo. Kanye kama ne wantiere. Koro ma picha maber ahinya ni wacho ng'iso kaka ne wapimo cha. Ni kopo ni obwongo kopo ni gi ndulme ma mind focal. Kolure gi kumo affect obwongo ni. Odhi manifest koso odhi nyiso kaka tich kuma obwongo obedo affected no tiyo. For example kaka wach ni ka temporal lobe ma e kar memory, ma e kuma be ng'ato bedo gi sensations mar smell, onyalo yudo hearing, aeto ma iluongo ni occipital lobe kochakre kae, to kae ma affect kaka ineno. Ema inyalo neno go gik mopogore opogore. Momiyo be ng'ato kok tuomi ka tineno stars.
niwach kae ma bedo affected. To koro mae parietal mano be affect sensations miyudo niwach en kar sensory kuondegi, lakini mbele ka en kar mota gi kar chandruok gik moko to en involved en endo bende. Koro nitie joma nigi ndulume ma giyudo convulsion machalo lek, obuogre gotieno, ogo koko to ok en lek, en ndulume. Mano waluongo for example ni frontal lobe seizure. Koro obiro mopogre opogre, to ko en generalized kuonde gi te bedo affected. Nyiso ni gik moko gi te nyalo timre ni. Ma nyalo bedo okiwinjo suya mar gimoro, okinyal winjo ndhadhu taste olala, okinen, okiwinji kar mota ni bedo affected, manyiso ni gik moko gi te nyalo yudi kaka iwacho. Mulnwa daktari. Stima ni ng'eny e del, samoro en obwongo duto te kaka nipimo nwacha kethruok kata rochruok mane mothoro kele del nikech ong'eny to kale dendi duto te o affect kamoro amora e dendi. Kapono ni gino dhi aming'a kuom ndalo mang'eny, kapono no kochiw thieth e yo makare, jatuo biro chalo nade? Koro wachak gi gik ma wanyalo neno ni ero igori piny en gi rieruok. Inyalo gori piny e mach do, inyalo gori piny kuma ihinyri moloyo kanyo, mago nyalre. To mar ariyo ni koro stima ng'eny to dhi aming'a, pi mane gi ng'a ringo to odwa ringo nyaka chieng', odhi jon, odhi yudo cramps, odhi accumulate acid gi toxins mantie e del, mano be dhi timri e ubongoni. To koro mago ko accumulate kanyo to cause damage. Koro damage no ema kendo wasen damage manen go mokwongo. Ma en gima nyalo ketho del te. Onyalo ketho del te. Ma konyalre, madhi aming'a no nyaka tim, nyaka yud kony mapiyo piyo. Ni muro ndaka moro ni joma e osiptal, mulna kanyo kaka thoro timore, momiyo nyathi nyalo bedo kod ndulme. Ineno sama nyathi pod ni e ich, oyudo chiemo gi oxygen kuom mama, kolure gi umbilical cord. To sama onyuol kama, dwano nyuola sano to kowuok to dongi ng'ado umbilical cord, makoro oxygen gi chiemo no onge. To sano dwano ywagi, ochak yweyo. Ma tiende ni konen wan gi chandruok nyuol. Yudo ko nyathi owuok ma kata yweyo no konyal yweyo. Ma koro niwach obongo ne ok yud oxygen moromo to cause damage. Kidwa paro in sani kadino umi gi dhogi ni koro kiywe kata 1 minute ok nyal kalo. Ma ko osechako kadho to ibende yudo brain damage. Koro parre ni nyathi labor for long. Tindeni seche nidi o nyathi, nidi o remo monego bedni dhi kuom nyathi. Koro iyudo ni ok oyud chiemo maber, ok oyud oxygen maber, kowuok to wuok gi damage. Ma koro damage no ng'enyne waneno ka tuo mar cerebral palsy. Koro cerebral palsy tiende ni paralysis, cerebral tiende ni brain. Manyalo biro gi ndulume bende. Wathoro ga bedo kod triggers daktari? Mano penjo maber. Koro, ko watiyo gi example mar mach. Mach, wachako gi kibirit kata sticks ariyo, momach ochako. Doma, mafuta nyalo medo mach. Mafuta ok nyalo chako mach kende. Onyalo medo mach. Pi be nyalo kweyo mach. Kata carbon dioxide. Koro, inyalo bedo ni nigi tuo mar ndulme, lakini nitie gik ma mede kata miyo bedo mayot tuch. Example, wawach ni ibedo for long mokichiemo, ma koro kech okayaming'a, glucose okodonjo ubongo ni moromo, inyalo yudo. Nitie joma tiyo gi kong'o kata drugs, ma kong'o no gi drugs go dhi tiyo gi affect kaka brain tiyo, ma miyo ibedo mayot gi
yudo rieruok no. Nitie jok moko ma ko giyweyo mang'eny ahinya for long be iyudo ni brain bedo affected, giyudo convulsion. Nitie jok ma ko gineno techni mang'eny ma mil to miyogi gibedo morieruok. Koro nitie gik mopogre kod depend gi type mar ndulume mingo manyalo bedo trigger. Koro trigger go e wi ni dwa thiedh ndulume gi yath. Trigger be nyaka ing'e ni trigger ni en mane mondo i avoid gi. To ji opogre ji nigi triggers mopogre. Nitie joma ko gin emotionally distressed kata gin stressed kata gin gi gimoro timre marach negi. Mago te nyalo bedo triggers. Maka ber to ka intiere kod jatuo mantiere kod tuo mar ndulme nyaka ing'e ni triggers gi nang'o gini. Ok ni trigger ni, ok ni gini ema ang' nokel ne ndulme to ang' nochwal, ang' nojib mana kaka nimiwa ranyisi maber mokalo mar petrol kod mach. Wache maber. To koro ing'eyo ni trigger ni en mane ni wach in gi inyalo ndiko e diary. Joma ni buti be nyalo ndiko diary, ko en baba ni mama ni, ko en nyathi kata jomitiyogo. Indiko e diary ni chiema kama notimre ni wach natimo kama kata nachamo gima chal kama. Bang sometime ki pimo ne daktari to neno patterns ni kara trigger na en gama. Koro ng'ato ka ng'ato nigi trigger mopogre. Ji wacho ga ni koket taya mang'eny nyalo chandi, ok ji te. Ji opogre gi triggers mopogre. Jomoko bende ka kecho kayo mang'eny to onyalo gore piny mana kaka wacho ni ji te nigi triggers mopogre to ng'ato ka ng'ato nyaka ng'i ni to jatuo ne trigger ne enang'o machwalo ne gorruok piny kata seizures kaka ne wawache cha. Ng'ato seneno ranyisi gi, ng'ato sechich ni nyathine kata en wuon nitiere kod tuo mar ndulme, obiro iri kata Dr. Sam. Ibro wachacha ni nikech history momiyi iwacho ni ng'ani nitiere kod ndulme koso thothne utimo diagnosis. Ponono utimo diagnosis utime nang'o ma ichop miwach ni ma ato ndulme. Nikech thothne chenro mar penj laktar ka unyisaga ni ok nyal wach ni ng'ato nigi malaria, nyaka pim mayud kute mag malaria kokiwacho ni nigi malaria. Koro adwa ni pare kaka investigation ma police dwa timo. Ano donje e crime scene openj ji questions, onegi moneno, okaw fingerprints, donge. Seche moko nyalo penjo ji bong'e ma ok ochuno notim mokogi. Kata mokogo. Donge. Koro mano bet kaka wanono ni ng'ato nigi ndulme nade. Wakawo time mwawinjo ni to notimre nade. To joma ne nitie noneno ang'o. Ma kobe ng'ato nokawo video nyalo nyiso ka to wanyalo neno ni ne chal nade. Ati examine bende. To kanyo inyalo investigate mine ni to kara chal nade. To investigations nitie mopogre. Achiel mar pimo stima no. Mana kaka ja stima nyalo pimo stima ma ringe waya. Wabende wan gi pim wanyalo timo mowang'e iketo wech ni e wi ng'ato mondo ing'e ni to stima ne ringo nade. Walongo ni electroencephalography kata ilongo ni EEG. Inyalo go picha mar MRI kata CT scan. MRI mwahero ni wach ong'iso brain malong'o, ong'iso obongo malong'o. Mong'is ni kara obongo ni chal nade. Be nitie gima wanyalo neno mong'iswa ni ang'o momiyo gini otimre. Chomoko nyalo yudo ni mbala nitie frontal lobe kata mbala ni kamoro. Ma koro ko gigi te itudo iwacho ni mae gima chandi to chal ni owaka to en focal kata en generalized. Seche moko be iyudo ni gik ma wacho go te investigations go onge, lakini gima ni wachona gi gima na neno oromo. Tawacho kamano ni ji wacho ga ni kata pokipima tise wacho ni an gi nduluma. Aito side moro be nitie gik moko manyalo tuch ka ndulume to kara ok gin ndulume. Koro mago te nyaka ing'e. Thothne ginang'o gini mathoro tuch ka ndulume to gin ndulume. Kaka dongene wacho ni ndulume moko nyalo tuch ka lek. Be nitie joma leko maonge ndulume. Donge. Nitie nyithindo ma ko ochwanyre kamoro kata ochuo gi sindan kata gimoro timre ne gi malit to giywak to gimako gichungo yweyo to giriere. To gin ndulume. Nitie joma faint. Faint no ginyalo riere machalo ndulume.
ken ndulume. Nitie mang'eny mwaluongo ni functional. Joma be onge ndulume lakini gima gidil go e life gi. Obed penj, obed marriage challenges, obed stress, miyo gi mind gi manifest gi physical manifestations maonge. Mago be waluongo ni functional. Usewinje mang'eny sami wacho ni nyithindo moke school mang'eny oyudo ndulume. Ni gigore piny gi decision, ni jachien odonje school. Mago functional. Oh, ma nyithindo go ok ni gin ga possess. Koro nyaka ing'e kaka idwa kono. Niwach inyalo keto ng'ate yath to konego bede yath. To king'e ni ko for example idhie daktari maduong' kumodhie mowacho ni in gi ndulume tionge go. Ing'e ni daktari moko ok nyal loko wachno. Koro en gima dwaro nonone malong'o, tudri gi ng'a ong'eyo maber mondo iyud kony. Bende wantiere ga kod yore ma ni ng'ato dagi nitiere kod ndulme, baba gi nitiere kod ndulme, en bende onyalo bedo kod ndulme kata nyithinde kata nyikwe nyalo bedo kod ndulme. Wanyalo ga bedo kod gika inago kose en mar ng'ato achiel kaka en no. Penjo maber. Ne wachako gi wacho ni adwa ni paro bongo ni gi ndulume kaka pien mar dendi. Nitie monyuoli go, to nitie miyudo e dak. Tadwa ni par dhano chalo buk mar pages 46. Gin double. Tiende ni pages gin 23 double. Page 1 iyudo mar baba, page 1 moro iyudo mar mama. Page 2 kamano nyaka 46. Koro kakilosi ka dhano jeans ni emondike pages go. Koyud ni page 1 ni nitie makosa to ging'iyo page 1 moro no mano ir mama. To ko page 1 mar mama ber, mar mama no emikaw. Koro tuo neno mana ko ne page 1 mar baba gi page 1 mar mama. Eng'eny tuo neno mawuothe anyuola. Emomiyo ji penjo ga ni ang'o momiyo joga tonge go. Niwach nonego otuch kone gi kone eka obi. Emomiyo wacho ni kikikend owadu kata watni. Niwach tuoche gi bro bedo mayot, nyalo yudre kone gi kone mayot. To kata kamano sama nilosi no mindiko mikopi mar baba gi mama, in bende kalambi nyalo dhi marach. Koro nitie bende ochakre mana kodi. Onyuoli go to chakre mana kodi. To dhano ka dhano nigi hitilafu, nigi shida. Onge ng'asa neno ma 100%. Shida no emomiyo ini chal kaka ichal no. Emomiyo ini unique. Emomiyo in Ruth. To kata kamano in gi owetene, in gi sisters ni. Udwa chal. Niwach ukopi from the same source. Iwinjo? Awinje maler mokalo. Erokamano ya daktari lere maber mokalo. Kendo kapo nono ni pok iwinjo ga seche ma ilosi ikopi page mar baba page 1 onego beni chalre. Ka page 1 mar baba nigi chandruok, mar mama ber, page 1 mar mama emi bro kaw. Emomiyo ok inyal nyuomo nyaminu, ok inyal nyuomo wadu. Wago mbaka kotere koto mar ndulme. Kidieny mar adek, thieth chal nade? Ji mang'eny wacho ga ni ndulme ibro bedo godo nyaka chieng' tho. En adier, obodok chien koso kik isud kata matin. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Yes,
sikiza tun mar Yesu Kedo, di mana star 860 star 417 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. The total amount for the 2 years that we have not had access to this approximately 1 billion Kenya shillings. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ogolo ywak ne sirikal odi omenda madhini apise kendo rocho chenro mage kod jotije mage. Wuoguru oko mondo ukonywa. Nyo yudore ni joma nodhi nam life jacket ne nie yie tok ne girwako. Jolupo ariyo podi manyo kama moka uchielo resi bang' yie nyolo kogienam e sub-county Maseme e county ma Kisumu. There's a wide range of actions that could be taken, including criminal culpability on their part for forging official documents. Piny owacho ma Migori ochako apedha ne jotije ma ichich eni kod oboke mabandia mag somo apedha mageto jotije 290. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Thothne thieth thoro chalo nade? Bende onyalo dok chien, bende obedo controlled, to kobedo controlled ngima ni dhi chalo nade? Kanye kama wantiere Dr. Sam noyudo kacha ni en kidienje mopogore opogore, wantiere kod kidienje ariyo madongo ma tuo mar ndulme, mama ko bongo duto te kod mana mama ko kidienje mopogore mar obwongo. Thieth thoro chalo nade? Wachak kod mano mama ko kidienje achiel mar obwongo, kaito wadhi mama ko obwongo duto te. Kwa chako kumane, kwa de kumane ni wacho ni focal wacho ni ndulu ngatoriere ni wach stima omedre obwongo. Koro yedhe matiyo gin maduoko stima no piny. Okay? Chalo puko pie e mach. To yedhe go opogre to nitie matiyo maber moloyo e focal, to nitie matiyo maber moloyo e generalized. Koro en ber king'eni ndulume ma ng'ato nigo en type mane. To pim gi nyalo konyi ng'eyo ni kara thieth makare nyalo bedo mane. Kata gi nonruok mane itimo mi winjo kako timre no. Bro konyi ng'eyo ni to kara ng'ani nen gi ndulume machal nadi to yath mane ma nyalo donjo kode. To kata kamano ji opogre. Chalo chiemo. Nitie joma chamo ring'o ma yieng'. Nitie joma chamo ring'o to hinyre donge ma yudo rashes ma kata yudo reactions. Koro kata kowa yudo ni thieth ber kodi gi type mar ndulume, nyaka wachake mos wane ni to be thiethno dhi donjo kodi maber koso odhi chandi. Eka wane ni to ober kodi to onego wamed dos koso dos ni be maromre kodi. To ji opogre. Inyalo yudo ng'aduong' to chamo chiemo matin, kata ng'atin to chamo chiemo mang'eny. Koro emiluongo ni individualized care, personalized care. Ng'ato ka ng'ato nyaka wuoth kode individually. Ayero ranyisi mitiyo godo mar ni yedhe ma itiyo godo mar ndulme nikech stima ng'eny, koro en mar duoko stima chien nyaka kiwango madwarore. Kaito ng'ato ka ng'ato bende dende opogore, koro ang' no lure ni intiere kod kidienje mane mar ndulme, ema ang' no fweny ni yath mane ma inyalo miyi. Thothne ka ng'ato tiyo kod yath maber, obro chango chuth kose ni yath ma ng'ato bro muonyo nyaka chieng'. Koro goals mar thieth achiel en ni kik yud rieruok. Mar ariyo wachak thieth to thiedhno kik affect, kik obed marach moloyo tuo. Mago goals mo ariyo mokwongo. Mar adek en ni be ndulume ni en madhi rumo chieng' moro koso en modhi nyaka chieng'. Okay? Ji opogre. To 70% mar ji gin gi ndulume ma dhi rumo at one point. 30% ema iyudo ni gin lifelong, gidhi nyaka chieng'. To kata kamano, gol ariyo mokwongo ka nyaka wapar ni okirieri to okiyud side effects. Aito koro gol mar adek ka wadhi paro bang'e ni be mari ni koro asesettle kamano. Mari ni dhi nyaka chieng' koso odhi rumo. To kata kamano ng'eny ji be 70% manigi tuo mar ndulume
be ginyalo dhi adhiya mbele gi dak kaka ng'at moro amora. Ma tiende ni goals ariyo mowacho ni gin muhimu, gin important mondo ng'ato odhi nyime gi dak, otim kaka onyalo timo mondo oyud nyithindo, kodwa yudo nyithindo, otim tijene, mano e kaka wadwaro. Eriro ka daktari, samoro ng'ato stimo bedo mang'eny ma ng'ato riere, ogore piny kendo riere, jinene koriere piny ka Yudo ka nitiere ga gik ma onego beni ng'ato timo ka nitiere kod jatuo mar ndulme mariere kod gik ma ok onego beni timo. Ma samoro kitimo to nyalo medo kelo ne chandruok. Ang'o gini monego beni ng'ato timo seche ma ng'ato riere nikech samoro timore yath samoro onge machiegni, siptal samoro ni mabor e seche moriere ni. Koro ko ng'ato riere achiel nyaka ing'eni kuma entie no, kuma ibe entie en kuma safe. Ok en kuma onyalo luar, donge? Ok en kuma ibe inyalo hinyri. Safety is important. Mokwongo. Aeto mar ariyo, kise confirm ni en safe, kata onge gima de, kata onge gima nyalo hame, koro dware ni iwe mondo convulsion no, rieruok no odhi nyime. Kikete en onindo gima waluongo ni recovery position, left lateral position, kaka nyako ni onindo. Inyalo chunga. Koro kaka okete, dongi neno, onge gimotimo, obana lwetene mokete mondo onindo kama. Koro kaka onindo kama, matiende ne be oketo kama. Tiende ni kata kotimre nadi, okonyal lokre. Tiende ni kata kotimre nadi, okonyal loko wiye makoro koyue malong'o. Mae kende. Aeto iweyo mondo rieruok no orum. To kaka na pimo, ng'eny rieruok okadh dakika 5. Kokadho dakika 5 eka koro ochuno ni gimoro nyaka tim sano. Koro e pinje maoko mabe wachako timo kae, joma nigi ng'ato kata nyathi man gi tuo ndulme inyalo mi yath magiketo e dhog, bath gum gi lembe. Kata nitie ma inyalo soyo e duong' ne kono. Mago yedhe minyalo tiyogo ko in kaka in ng'a nyalo konyo kanyo. Lakini ng'eny rieruok ok budhi. Kawo mana 5 minutes kama kata matin. In fact, most kawo 1 minute. Koro gima ok onego itim, ok onego iket gimoro e dhog ng'ato. Ni itemo prevent ni kik okar kata kik oka dhoge. Ok onego ipukne pi, ok onego i-restrain, ok onego itim gimoro kamano. Weya mondo rieruok no rum kende. Awinjo ga ni iketo ne gimoro kata kaka oluth kuon e dhoge mondo mi kik okalewe. Wacho kacha ni kik iket ne jatuo mariere gimoro amora e dhoge. Mulna kama na matin gimomiyo kik iket ne gimoro e dhoge kod jogo maketo gimoro e dhoge chandruok kata hinyruok ma onyalo yudo ka otenre kod ma. Koro jog maketo ga gimoro e dhog ng'at mariere giparo ni ko gitimo kamano ok obi kare kata ok obi hinyre. Lakini kaka itimo no emimedo hinye. Ng'eny jok mwaneno kotimnegi kamano kineno ko gi omukre, kata gikare moloyo koro gihinyre niwach imedo gimoro matek kanyo ma omedo hinye. To kiweyo kamano kono kare ok obi kare mang'eny kaka dino kare kiketo gimoro. To be ok lich ga. Kose kare okare mana matin to bro chango. Kitemo gik mitimogo ema medo hinyruok no. Mapuonj ma oganda onego wagodo ni kik iket gimoro amora e dho jatuo mariere. Entiere kod ndulme tidwa keto bao, idwa keto kijiko kata oluth kuon ni mondo mi kik okare. Daktari wacho kacha ni mano en gima ok onego beni timo. To wacho kacha bende ni iloke ikete recovery position. Tiende ni onindo gi bathe kacham. Ang'o momiyo ok kachich daktari? Koso nyalo bedo kacham kachich? Onyalo bedo kacham kachich, lakini koro mae conventional mondo kik ji pare no wach ni acham, no wach ni kachich. Koro ko bedo standardized to wang'e ni en kamano. To bende bedo mayot ne ng'a right handed attend ne ng'ato konindo on the left side other than konindo kamano. To ng'eny ji e piny ni gin right handed. Tuo mar ndulme ni bende nitiere yo moro amora minyalo geng'ego?
Koro stima ma koro biro mang'eny makelo chandruok ni. Koro wachak gi adwa dok nyuma matin kuma ni penja kuom thieth cha. Mane wawache wach yedhe minyalo tiyogo. Ko en gi focal seizures, ma en a particular part mar brain yemo bedo affected. Tiende ni seche moko je inyalo chan ni kogol kanyo to ndulume ni nyalo rumo. Kopim moneni kanyo nyalo goli e surgery to ok bi lich to inyalo tim. Koro neurosurgery inyalo tim mondo ogol kanyo e jok manigi focal. Okay? Koro wanyalo geng'o ndulume nade. Ne wacho ni Africa ka ong'eny ni wach infections, malaria, meningitis, ni wach wan gi accidents mang'eny, ni wach kony ma mama yudo kodhi nyuol ok ber ahinya. Koro mago points monego intervene mondo wakony jogwa kik yud ndulume. Vaccines ber niwach gi prevent diseases. Donge dware ni ninge net. Okay? Dware ni idhi e clinic. Dware ni idhi hospital nyuol mondo ko en gi chandruok ko nyathi ka olong kata labor ka olong to iterie pala. Donge koro mago gik minyalo tim. Dware ni ndeche wa obed safe. Okay? Aito nitie monyuol wago. Koro mago to okwanyal timo. Mana ko wacho ni ko wanyalo okonego wakendre kaka wede. Mano isima. Emomiyo ineno ni nitie jok ma ni Middle East kata India makendre wede. Ineno ko gin gi tuoche ma magalagala ma ji wacho ga ni mago golo sacrifice. En nigi kendre ga wede. Emomiyo ging'eny gi tuoche go. Wiyane paro daktari ni obwongo nitiere kod tich mopogore opogore. Nitiere kar obwongo ma control neno, nitiere kar obwongo ma control ita, winjo kod weche makamago. Focal ni nodhi omako kamoro kato wachi ni watema ni mondo wagolane part mar obwongo ni mondo mi ndulme ni rum. Part mogol ni moro ne en kata mar neno kata mar winjo kata kan ne en mar chapni, mota. Dibet nang. Koro wapimane gi dendi kaka waneni. Lwete lit motowa towa. Be okitigo malong'o ni wach kako lit. Dongo gole. Koro midongo to tiyo to koro lit be orumo. Ok ber, lakini ber moloyo kaka ni hinyri. Koro ubongo be chalo kamano. Okay? Nitie kuma wanyalo neno ni kata kogole kocha nyalo konyo. Gigi mane wacho ni plasticity nitie kuonde ubongo be manyalo sudo kode. Makata kanyo be ok lich. Ko en mar winjo koni to donge wabro winjo gi koni. Kata ibro ndikni tisomo. Koro ni wach in koro tuoni be lich ma ok mi yue sakasa gori piny to lokre generalized to work focal to lokre ni wach nitie joma chal kamano ma tuo ng'eny ahinya ma koro donge bere kogol kuma nigi hinyruok kama. Surgeries gitimo Kenya ka? Itime Kenya ka to waonge nyaka ka jok matime centers moko kaka Dublin kaka America gini. Lakini eka wachako time mang'eny. Seche mochiko chenro ni daktari adwa ni mondo mi iwach ni wakati mi wapuonj mokidwa ni wiwa wil godo kotende kod tuo mar ndulme. Gima adwa ni ji te nyaka ng'e ni ng'ato ka ng'at mora mora nyalo yudo ndulme. Tekni ni go bongo to bongo ni nigi steam. To ubongo ni be iting'e wi iwuotho go kuonde gi gimora mora nyalo maki. Donge koro brain health en important. To wasewacho ni gik minyalo timo mondo maintain brain health. To ko wasewacho kamano, adwa ni ji ong'e ni kata kibet gi ndulume tin aina ng'ato. Inyalo timo tijeni, inyalo timo giki, tekni yudo thieth. Tiende ni kik wa discriminate ne joma nigi ndulume. To tikwa pandgi, to kik wa mi ni kik giyudi thieth. Onego giter gi hospital mondo giyud thieth makare. Mane injili ariyo mano. Gini injili motegno. Gini injili motegno makaka yale e chenro mar penj laktar kani
ageno ni oganda duto te owinjo yo makare ni ng'ata ng'ata nyalo yudo ndulme. Tek nitiere kod obwongo iwuotho itiyo kod obwongo ni gimoro amora nyalo timore. Ponono nitiere kode inyalo dak ngima makare kimuonyo yath kitiyo kod yath kaka dwarore to ka ng'ato nitiere kod ndulme to kik ipand nyathi. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye ka ponono nitiere namba mar simu minyalo miyowa bende waboduoko erokamano. Namba wa mar clinic en 0729 161 318. Lakini be wan konyo jo mantie mashinani. Wan gi clinic kuonde mopogre opogre rural areas mwaluongo ga ni Ubuntu Afya. Kama nitie Aram, nitie Homa Bay, nitie kuonde mang'eny midhi yudo clinics go. Mago te wakonyo goji. Inyalo nonwa namba? Namba no oromo. Inyalo nuoyo mondo ng'at mano kowinje maber. Owinje maber. 0729 161 318. Erokamano nya daktari Amor Mokalo ageno ni odiochieng' machielo kwaluongi wachako go mbaka weche mag obwongo kachiel kod nerves ibiro biro e studio mondo mwago mbaka. Abro go erokamano. Erokamano mang'eny. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wapuonjore gik mang'eny mokalo. Kineno ka ng'ato nitiere gi ndulme tinyalo wuoyo marach wacho ni mano en jachien madalano daktari wacho ni ng'ata ng'ata nyalo yudo tuoni. Tinyalo thiedhe, onyalo rumo kata onyalo dhi kodi ndalo duto te. Kik wi kodi ka nitiere kodi jatuo mandulme tema tek mondo mi oyud thieth. Ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano nya Lindsay. Ne producer na Pape Chokoth asante sana. Ne daktari wa Dr. Sam erokamano mathoth kumbire studio de chieng' makawuono. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar kete mana ka mondo mi wamed puonjore. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.